Nyakura Mgajwanga chenro en oimore wadhi mbele gi miweche manyien. Nyadhi mar oganda Luo ithoro nyisi yore mopogore opogore ka yore mamoko ting'o wer kod miel. Ne wagoyo mbaka gi riwruok mar jower kod miend ohangla manyachon kaluwore gi kido kod timbe oganda Luo e kar chung'od bura ma Awendo e kaunti ma Migori, kama gikwayo oganda Luo mondo omi pek mowinjore. Luo kitwa gi timbewa. Mae chal mar weche kinde mar riwruok mar jomiel kod wer mong'ere kaka Siguti Traditional Dancers oyuoro e nyasi. En wer kod miel, goyo rutu, bul, ajawa kod nyiduonge. Miel mielore, wende werure, owalo walore ka gima tielo wacho to koro bor. Nyakura Mgajwang, riwruok ma kamano chakore karang'o? Grup ni wachako 6 years ago. Poko budho ahinya. Achich ni nyaka bed gi sani to nyaka bed ni en gi 6 consecutive years. Riwruok ni oting'o jogo mantiere kod mich opogore opogore. Gileronwa sigand kaka ne gifwenyo mich maggi. An konyuola to nayudo ka wuonwa nego poro mating'one. Koro naneno ka gidhi e liete. Koro sama gidhi e liete no, an kodgi gitimo gimoro ni gidhi buru. Sama gidhi buru, wadhi kodgi. Ikonowa ni geng'u dhoka, ai widhiang'. Baba wagweyo, sama ugweyo no, to kane makane gini. Bichimi nyalo go gini bang'a. Akoni jaduong' an bang'i. Kot kulo tama, gina ne okober. To iluonge nang'o? Ni ma luo kitgi gi timbegi. Luo kitgi gi timbegi nang'o? Jaduong' kona. Gini, en, onyiso ni kata poni liel moro timore, miyo kasi gwe timore sigala, uwi wagore, ikaw bul go poro, igoyo. Bun naneno ka jomadongo ne goye. Ko naluwo bangi mus kata ka gidhi e liel, tago bul. Kako goyo, koro ni abul adhi go dala. Sama go adhi dala no tagoye. Koro ama adhi ang'iye, koro kata sani gisetho giwewa. Koro an madong' e chajno, koro ago bundu. An ma gire babana, na inherite from babana. Tasebedo katime magike kiwango makoro anyalo dhi ma train nyithinde school, primary schools, secondary schools, nyaka colleges adhi e luonga. An tija e grup ni gima thoro tugo ahinya, an atugo ajawa. E sama nachako tuge ne aneno ka seche moko kane nitie sherehe nyasi moro, to ne beti goye to mine moko go sigala. Mano no iwaya ni mondo abed jago ajawa. Jokanyo mag riwruogni wacho ni tijgi ne osebedo ka kelo negi nweng'o kendo ochopo dwaro magi mag omenda. Koro gimomiyo ahero gini, ngich osekonya kata nyathi asepuonjo kode. Masani nyathina yosetieko form 4 dhi mbele nikech gini. Gini asewuotho godo mang'eny mosekonya kata di dala nango miagero nyaka ot. Koro tinne nitie jatendwa moro miluongo ni Samuel Duado notho. Tene mano manyono wakunde mano wadhiye ko nikech nohero wuotho to town. To koro nyaka nywa duog dala kama wane pacho ka. Ng'ama mako lwetwa onge. An osekonya ngimana e dala wa mangima kata e familia wa mangima. An ma tich na matiyo tije masomo misomo e bukgi matimo onge manyalo konya, lakini an marani ase travel godo all over Kenya, East Africa mangima. Nyote kadhi kodgi Masuja Day. No wakanyo gi pesa moko remo siling 15,000. 15,000 no mano ber nyithindo. Bende gisebedo kod thuolo mar yore nyasi e pinje mopogore opogore ka koro gikwayo tend kaunti ma Migori mondo omi kik jwang' mich ma gintiere godo kaka yor neno ni kido kod timbe ogandawa okolal. Gino miya sana no Serega Lodge, aneno Nairobi, maneno nyaka Liende, wuon ker miluongo ni Kenyatta. Nitiere dhoge kamoro kanyo kigik Nairobi, tiere kanisa maduong' Catholic. Mana ne grofa mabor, gino no miya neno grofa na idho malo kono. Asedhi Masai Mara, asedhi Nairobi, asedhi nyaka Tanganyika. Koro kata Kisumu gini asedhi, kata mane rwako Obama ni an kuro ni warwako Obama. Wan wasedhi kuonde mang'eny, Serena Lodge, Mombasa Mamba Village, kamoro ni Uganda wasedhi
Kitale nikech gini Nairobi to koro tindwa dhi mang'eny ya kutosha. Koro wan wayuak ni sirkal mar kaunti mondo konywa mondo wayud kaka wanyalo yudo konyruok mondo wadhi mbele mondo nyithindo ma wan godo ong'e gima watimo kaber negi. To en ang'o momiyo riwruogni oting'o mana jogo madongo lilo? Be jogo matindo thoro bedo gi yot e donjo e riwruogni? Nyithindo nitiere manigi talents. To kipenjogi ni mondo gijoinu, to ginyisi ni things are now digital. Koro wan through mentality mar our culture, wadwa ni mondo wa maintain it gi system mar analog. En gima ber, talanta ni ber, nema otango ranyisi mar joluo machon, donta nya donje, omora, kit dances mage mielo, wende gigo, paro joluo machon chon. Bende ne wadwaro ng'eyo chenro magin godo mag neno ni chenro makama ok olal ahinya to kaluwore ni thoth jokanyo hikgi sani oniang'. Waheroga ni mondo wabed gi nyithindo machiegni kae to gineno, to seche ma gineno nyathi nya bedo mayot mar penji ni to gini timo nang'o, alafu kae to kiny odongo kong'eyo. Koro kiny ka diponi nyaka bed ni joma dongo gionge, to nyathi kan take over kae mondo puonj jowadgi. An baba na nayudo ka go thum, kendo ne ochako gi orutu, to koro naneno ni koro wan wadhi e piano. Koro wan wasetemo tiyo gi jothumbe moko mabet ka osebedo joma dongo kaka Rambanya Sefa. E kinde ma kit somo manyasani mar CBC okawo kore pacho ka, rawere ojiwo mondo miyo odewi rango luo kitgi kod timbegi. Koro CBC ka udhi yudo gik machalo kama gini. Sawa, wan to kan wadhi sikul to ni wadhi e PE. Paka dwa mako hiyo mate. Hiwinjo gini. Koro kama endi, udengo kama nendo. E kinde mathoth oganda matindo thoro hero nyiduonge manyasani, riwruok ma jomiel motisi ni Siruti Traditional Dancers kwayo oganda matindo mondo mi orwak kido kod timbe oganda luo kaka yoneno ni timbego kod kitwa ok olal. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Awendo Sub-County, e kaunti ma Migori.